Nyakor mgojong kamoro moro mintiere dakika skada paga biro tok sa chiel marukinyi gisani wadonja twak marwa he chenro maru pinyo kiny makawuonya kor mgojong posters diseneno manwa ke mbui mago ganda wadoro loso kotendre kod yath mong'ere kaka lenacapavir. Lenacapavir ni to en ang'o nyakor mgojong nanno ka untiere koda ote mopogore e kinde mabende no wakeyo posters magwa e mbui ote mabende ni oro kiny mabende ni sebedo kioro ang'ini daktari biro bedo ka duoko wabiro bedo gi Dr. Steven Omondi Obunga nyakor mgojong mabende en coordinator mano mar Tumarayaki e county mano mar Homa Bay poko chopo to kata kamano obiro bure Nairobi kawuono koth goyo chakre otieno mangima kata kamano en koth mabende pod medo chwe daktari onyisano chiegni chopo kata kamano ayudo thuolo mar bedo gi Patricia Asero kapo nono ni inja hera mar Ramogi TV ken wenda ahinya kuomi Patricia Asero chieng en jata chenro mar Ringa Women Fighting AIDS Group. Patricia agunir kuma ninya kuom mondo kata bed ni koth to ntiere oko kama tamre gi nono ero kamano machiegni samona japiny dwaro ng'eyo ni Patricia Asero ni ten ng'a to kaka jata chenro mar Ringa Women Fighting AIDS Group ma group mane tentiere kuonde machal nade Nyakor Mgojong kaka osewacho nyinga en Patricia Asero anyaimbo amen kod wach Ringa Ringa Women ni mana Ringa kanyo e kama waniego office ken opposite Ringa Boys High School en kaka meters 150 kama wasebedo gi chenro mopogore e gwengego mag Homa Bay to gi Migori wabedo gi puonjruok gi mine nyithindo manyiri gi oganda malach mondo watem geng'o weche mag kute mag ayaki ero kama ahinya ng'ini wachiegni winjo sigana mabende jafambo marwa mano Chris Simfros Okinda nyakor Mgojong notimo odiochieng' manyoro kata kamano aparo no winja na sigana makamaka Patricia ibiro bedo kinyisa ka jalni mabende kedo kod kute mago mag ayaki e pachoka ibiro bedo kinyiso bende pachi kotendre kod biro mano mar yath mag gayo landruok mago mag kute makamage wajane sigana mano mar Simfros Okinda kaluwore kod chenro bende no yang godo yath makama odiochieng' manyoro e pachokae Gikone yath mopuodhi ne geng'o kute mag ayaki Lenacapavir mitiyo godo nyadiriyo higa kod ibiro chak chiwo e ute thieth mowal e kaunti 15 ma pachoka. Koyango chako chiwo yedhego e nyasi manobage kar od thieth mar Iruta Nairobi, jatend migawo mar thieth Aden Duale oyango ni Lenacapavir opuodhi e rang'iny mamalo kendo nyiepo mare notime yo maler. Let me emphasize that this medicine has undergone rigorous scientific review. It has been approved by respectable international health authorities and carefully evaluated by our own regulator, the Kenya Pharmacy and Poison Board. Its safety, its quality, and its effectiveness have been thoroughly assessed. Kenyans can have confidence that this is a safe and a well-tested intervention. Jatend migawo no olero ni yadhno en okang' maduong' ma Kenya ogoyo e chenro mar temo tieko chutho ayaki kochopo higa mar 2030 kolero ni yadhno ibiro chiw nono maonge chudo ne joma ng'aw. In this first phase, Lenacapavir will be offered free of charge to eligible individuals at selected public health facilities in priority counties. So no Kenyan should fear hidden costs or unsafe distribution. Oganda kore kwayo mondo timo winjore kod yadhno gi siem ni oken lesen mar bayalanda. Prevention is strongest when people have choices. Some may prefer daily medication. Others may choose this long-acting option. Our role as government is to expand access and empower individuals to make informed decisions about their health. It is not a license that we abandon the ways of the Lord and live in the human flesh. We still must hold on to our acts properly. We still must be on a journey that enables the country to eradicate both HIV and AIDS, but at least by 2030 to eradicate AIDS. Mokuom jogo modak kod kute mag ayaki manochopo e nyasi no, opuoyo biro mar yadhni ma giwacho ni dhi kelo yot e ngimagi.
and it's our hope that it will be, we will be able to have enough to reach up to the, to the grassroots level, not just the people who are in Nairobi. I know there are counties that have been mentioned that will be able to benefit from this. As people living with HIV, we are very committed. I know there's still a lot of confusion about LEN. People think it's a cure for HIV. So I think we still have a lot of work to do. We need to talk to the community. We need to create awareness in the community to let them know that it's actually not a cure for HIV, but it is actually a prevention. Piny Kenya en achiel kuom pinje chiko mopuodhi ne chako tiyo kod lenacapavir kamoting'o South Africa, Nigeria, Zimbabwe, Zambia, Uganda, Eswatini, Mozambique kaachiel kod Lesotho. Simfros Okinda, Ramogi TV. Nyakwar Mgajongi winjo kanyo ni piny Kenya na chiel kuom pinje ochiko mabende opuodhi mar mondo mi yedhe ma kamago chak chiw. To kata kamano kinde mabende no puodhe kendo no yanga odiochieng' manyoro. Counties 15 mokwongo pacho kama ema bende ibiro bed ka imiyo yedhe ma kamage mokwongo. Counties 15 ma kamago Nyakwar Mgajongi gima berne ei counties 15 ma bende ibiro bed ka ichiwone gi yedhe ma kamago e okang' mokwongo. Oro nyaka gwenge magwa 4 makaluo mano moriwo county ma Migori, county ma Kisumo, county ma Homa Bay, kanyakla kod county mano ma Siaya. Counties mamoko oriwo kanyo Mombasa, ntiere Kilifi, Machakos, Nairobi, Kajiado, Nakuru, Uasin Gishu, Kakamega, Busia. Ntiere kanyo county ma Kiambu, kanyakla kod county mano ma Kisii. Moko kuom counties 15 mokwongo ma bende ibiro bed ka itemo mano mar mondo mi yedhe ma kamago chopnegi. To parni ma en yath ma bende ibiro bed ka imuonyo nyadiriyo e higa. Ang'eni penjo ni to ng'a gene manego bed ni imuonyo yath maket kod magi. Duto te wabiro bedo kwa lero ni e chenro makabaka pono no ni ntiere koda ote mora ma ikinde manego bed ni yore ote e lai mago te machoka rede ka uchiel nono. Mbui mago ganda bende ioronwa e ote makamage nikech wantiere achiel kachiel. Yena mar mun mierwak Patricia Musahinya Gaonda. Kata kamano kwadhi nyime koda twak marwa ibo manang' mononwa okinyi makawuono. Kwadhi nyime koda twak marwa biro mar yath mar lenacapavir. Ki in kaka jal mosebedo ka kedo kod kute mag ayaki kenen puonj ma bende isebedo mana kipuonjo oganda. Diwach nang'o? Nikech piny Kenya bende nitiere gi dwaro mar eradicating temo tieko kute mag ayaki chop higa mar 2030. An kang'iye taneno ni nitie pogruok mobiro godo. Achiel, stigma odhi duoko piny. Nikech seche moko inyalo yudo ka ng'ama miyo ne dwaro ni mondo tigi yedhe manyalo konyo mondo geng' kute mag ayaki. To seche moko nikech yedhego dwa chala gi yedhe mag kute mag ayaki wegi. Koro koyude go samoro to dhong' dwa negi. En gi kute mag ayaki to wuondore ni oonge go. Koro len ka ng'ato odhi e klinik to odhi tiekre mana gi daktari. Okawo sindande mos, odhi dala, kendo mana bang' dweche 6 yaki chake nene. Kech ok en amuonya, en sandan. En sandan michuo diriyo higa. Ang'e daktari biro bedo ka lero no mathoth nikech en mosebedo kora mana ko odil kata mana iwacho ni e kinde mabende ne itimo kora mana nonro mano mar sandan yath ma kama. Daktari Steven Omundi ne achiel kuom jogo kuma bende nantiere kanyo, en coordinator mano mar kute mag ayaki county ma Homa Bay kapok ochopo. Lakini kini ka Patricia lenacapavir ni biwinje en ang'o? Samoro nyalo lero ne oganda ma pacho ka. Lenacapavir en achiel kuom yedhe mag geng'o kute mag ayaki ma ji tiyogo e pinje mopogore opogore. Karwa ka to yako donjo mokwongo. To en achiel kuom yedhego. Nikech namba 1 wan gi PrEP machielo ma gin yedhe mag amuonya mimuonyo pile. Koro yaka wan gi sandan michuoyo bang' dweche 2 ka dweche 2 kabale. To wan gi VMMC mosebed kata kitimo thurwa, circumcision, voluntary medical male circumcision. Mano bende yo achiel mar geng'o kute mag ayaki. Gimosebedo kwa tiyogo pile kaka kondom bende ni yo machielo mar geng'o kute mag ayaki. Koro an kang'iye to aneno mana ni kikapu marwa mar geng'o kute mag ayaki emomedore. To omedo bedo gi yedhe ma tekogi ng'eny. Kaluwore gi kaka jatelo Duale nowacho, ne en yath mosetimne nonro kendo yude ni onyalo geng'o kute mag ayaki e atamalo 100. Berne en ni kosechuoyi ok ochal kama imuonyo pile.
kech mami muonyo pile wi nyalo muonye kawuono samoro kiny wiyi owil orucha wiyi owil. To lena kapa verni en jogo eko ma bende jok mantiere koda kute mag ayaki matiyo kode koso jok ma onge koda kute mag ayaki, nikech kana somo naneno ka gima en mageyo kata mana magayo landruok mago mag kute mag ayaki ne jogo eko ma onge go. Samo obiro ne gayo kute mag ayaki, ok obiro ne jogo modak gi kute mag ayaki. To gima daher nyiso jowa ni ok en kiwa, ok en chieth ma kochiedhi tichango, to ok en vaccine. Jok moko ne paro ni en vaccine. To gima chielo bende ma jowa onego ng'e ni especially joma nyiri ni ok ogeng' ich, ogeng'o mana kute mag ayaki. To bende ok ogeng' tuoche mag nyach. STI ok ogeng'. Ogeng'o mana one thing, kute mag ayaki. Mano to ogeng'o effectively. Lakini ich, STI kanyo onge, hepatitis kanyo ok ogeng'. Kamano. Omiyo kata nitiere kata mana wach mabende ni winjo kanyo ka daktari oumo luga na lose mano jagoro maduong' e buo migawo mochung' weche mag thieth. Kendo mabende niyango chenro makamano kaluwore koda sigana mabende jafwambo marwa Simfros Okinda notimonwa. Wacho ni koro hold on to your acts. Nikech koro ineno kaka in aken nene e yo machal nade. En biro mar yath makama. Obiro bedo kolando timbe mago mag machieng' do koso. Ok apar ni odhi lando timbe moro amora. Odhi mana konyo ji gi geng'o. Nikech oganda moko naneno ne nyalo lando timbe kaka mago pamo. Mokwongo, wan jo Kenya milion 50. Doses mobiro gi gin 21. Mago jo Kenya milion 50 modak koda kute mag ayaki. Koso. Manego bed ni geng'o kute mag ayaki. Nikech mage kwan mag oganda ma pacho kae. Mano kwan mag oganda ma pacho kae manego bed ni geng'o kute mag ayaki. Nikech ka geng'o to nego wati tij geng'o wate. Kamano. To iyudo ka okel doses 21,000. Mano samoro jok mago kwan wacho ne en 0.06. Yani enana tone ninde. Koro tone ni didhi witri oko ni lokri opamo ni tone moro no donjo. Wawinjo go duto kiwacho ni obro bire counties 15. Wan gi counties 47. To kate counties 15 go owachi ni ibro yier clinics kumobro timore nade, kumobro bete to mondo yude en procedure. Kech mokwongo nyaka idhi e clinic pimi ka en gi kute mag ayaki. Conditions moko bende aparo ni nitie menyalo rang ka intiere godo kata yedhe moko kitiyo godo mopogore opogore samoro ok nyal chwego. Koro kisekalo gigo duto koro nyalo timore nade e yude. Tingini wach mamako dhok en ni yath ma kama en ichiwe nono. Te ute thieth mopuodhi e counties 15 maber ni walero ne nyikora Mgejwang'. To gima ber ni bende gwenge ma Kaluo duto te en ibro bed kitere yath ma kama e okang' mokwongo mabende koro donje pacho kae. Seche mang'eny ka wacho ni kele nono samoro miyo joge wako yudo yath moko to wito en mana ma to koro en sanda ni chuoyo. Nitie jok machule. The Global Fund chule. Koro gin gima chul. Koro jok moko nyalo paro ni gima yot mikela kela nono no adhe nang'o. Ten sandan mikawo nyadiri e higa. Kuma nyiewe omiwa gi bei maber kech wacho no omiwa gi Sh7,600. Mano pados. But koro e facility magwa mag sirikal to koro kidhi in japiny idhi chuoyi go nono. Ma ng'at ma uso nigo mano ng'at matimo corruption. Nikech nowacho ni gin ute thieth mopuodhi koda piny owacho e counties 15 mabende walero ni kanyo nyakoro Mgejwang'. Mabende kineno ni nikech jok manego bende kawo yadhne Patricia samoro in menyalo mana konyo nikech ok en ng'ata ng'ata. Ng'at ma samoro neno ni onyalo gamo kute makamagi. Koso nang'. Koso onyalo lero ni giyo machal nang'. Ng'ata maparo ni nyalo bedo at risk mar yudo kute mag ayaki. Wach samoro idak dala kaka sani adak mang'eny dala. Ayudo ka chuo moko ok bi dala kata higni 2. Koro kuma odakie gi jok modago ing'e ni kia. Koro mano nyiso ni kaka ng'ama miyo modak dala nyaka iritri ni ka sindan obiro chuoyi nikech ikia kuma wendo nitie. To wendo be kuma nitie Nairobi kata nitie Mombasa kata en kanye. Obede nyaka obed noritore. Machielo en nyithindo manyiri. Nyithindo manyiri magi, teenagers gi. Gin bende gin at a very high risk. Jok machielo gin mine mapek. Kaluwore gi nonro mosetimre Kenya ka yudo ni mine mang'eny yudo kute mag ayaki seche ma gisemako remo. Nikech samoro test mokwongo kopim gi yudo ka gionge go. Ka gidhi nyuol gin go. Kata ka osenyuol odhodho ibro yude go gi kore kanyo.
koro nyaka mine mapek bende biro yudo thuolo, mine mapek maonge gi kute mag ayaki biro yudo thuolo mar tiyo gi sandan manyalo konyogi mondo kik gifuamb kute mag ayaki gi nyithindo. To bende paro ni nikech kin thuolo mosekalo Patricia seneno ka uwuok oko kaka jogo eko ma bende osebedo ka kedo ne jogo ma bende odak kute mag ayaki. Seneno ka uwuok oko e kin ma bende piny mano mar Amerika nogolo sir ahinya ne pinje mag Afrika, piny Kenya na achiel kuomgi, ahinya ne Coast nengo mago mag ARVs babende nabiro e pacho ka nikech kinde mokalo na nitiere ng'ur kaluwore koda nok mago mag yedhe makamano. Samoro nyalo bedo kinyiso chal mago mag ARVs e pacho ka pod nitiere nok mage, to bende biro mar yath makama nikech koro en yath ma piny Kenya okelo babende biro bedo kichone oganda no. Ang'e ni ARVs bende ji ok chul, inyalo mana golo dok e to sani chal mag ARVs bende gintiere moromo, biro mar yath makama bende biro bedo ka konyo. Kaluwore gi wach mwasewinjo kaka jogo modak gi kute mag ayaki bende jotelo mag NEFAC, wawinjo ni kuom sani wan gi stok moromo. Pok wawinjo ywagruok kowuok kuom jowa kamoro amora ni yedhe onge. Koro waparo ni kuom sani nyaka samoro dwe mar 6 wan gi yedhe moromo. Sani koro nitiere moromo. Wan mana gi luoro ni kes mane Omtata tere court nyalo interfere gi services. To no wacho nyaka maybe dwe mar 6 pod yath nitie. Samoro nyikoro mga jang dumakia samoro bura mabende senator e county ma Busia nochwal, inyalo mana golo dok e iti. Jo American chano wacho ni promise serikand Kenya pesa mondo ginyalo konyore go yore mag kelo daktachi, mano human resource, rango weche mag tuo mar ayaki, TB gi malaria, mar nyithindo be maternal child. To kane Senator Omtata odhi e od bura, no wacho ni gino no kali moko okalo e od bura. Kendo no wacho ni gik mane jo Amerika kwayo okoluwore gi katiba marwa. Ahinya weche mag data protection. Koro mage weche mane Omtata otere e od bura. To jo Amerika nyocha nomiyowa pesa higacha mar dweche 6 mane giluongo ni bridging. To pesa no onego rum dwe mar 3. To pesa no en part of pesa ma koro ne jo Amerika mede wi. Koro ng'eny pesa go gin mag nyiewo yedhe, gin mag chulo laktache, gin mag kelo reagents, gin e lab, gin mag timo tije tije modhuro. Koro kanye kuma ne luoro makowa mang'eny ni wati kes ni nyalo miyo services chung. To bende wang'e ni wach makamano nitiere doho, en wach mabende waluwo machiegni mar neno kaka bura makamano ibiro bed ka igolo ng'eto mare kod doho. En mana ni wach machielo bende piny Kenya bende wang'e ni nitiere kod ageta mano mar temo tieko iwacho ni tuo mano mar ayaki chop kanyo higa mar 2030. Aken neno ka mano bende nyalore nikech waneno ka mana report ma bende igolo kinde ka kinde chal ka gima tuo mar ayaki bende medore kendo landre e kind rawere ma pacho ka ng'enyne. Aken nene nade nikech higa mar 2030 ka sani odong' mana higni 4 kende. Onge gima ok nyalre ka ji dwaro. Kidwaro gimoro, iwacho kidwaro gimoro, ket pesa ni kama dhogi nitie. Keta dhogi to pesa okete mango okiketo. Ket pesa ni kama dhogi nitie. Kiwacho ni dwa tieko kute mag ayaki, kel daktachi, nyiewnwa yedhe, kel reagents. Sani kore miwa doses 21,000 med. Nikech mokelnwa ni dongo nyiewnwa, wan pesa opoko donje, mwatimo gang'o mwanyiewo godo. Koro ka Kenya nyalo bedo serious ni gibende koro gikawo thuolo. Amerika okonyogi, Global Fund konyo, to giwegi bende giket pesa e gini. Wanyalo. Okane kok nyalre. Yeno kanyalore. Anyalore, en mana ni ok wadich. Ok wadich. To donkine kono ndamo kenge mabende piny Kenya osechako goyo achiel kuom gen mar kelo yath mar lenacapavir magayo kute mag ayaki. Ineno ka koro wachiegni chopo. Wasego ndamo mabor. Nikech kachako neno kaka ji tho katiyo osiptal mar Bagathi, seche kanyocha ji tho mene yudo numbers gini wacho ni dhano 700 ne tho pile ka pile.
Masani. Pile ka pile. Ndalo no around 700 ne tho pile. Mano mantie hospital. Koro motho imiyo to ne wakia. Masa moro dak gi stigma ok dikare na kawo yedhe okuogo oko mar yedhe pod ne onge. Yedhe ne nitie guni, yedhe ne onge. Mano ne en higni buora mosekadho chien. Mano wuoye higni mage, Patricia? 2000 ka ok obor ahinya. 2000 ka dhano ne tho ka ywech. Higni 26 mosekadho. Mosekalo. To ka sani edi numbers no pod ji tho but koro dok piny. Manyiso ni nitie ondamo mwasegoyo mang'eny. Nikech kuma wachope sani nyocha waonge. Seche ka ne nitie like mana ji matin mane muonyo yedhe mag ARVs. Sani yudo ka ji ata milion 1.2 ni on ARVs. Koro wasego ondamo maduong'. Ondamo segoro. To ka jok ma muonyo ARVs go ka muonyo maber to onge ng'ama ginyalo miyo tuo. Take gimomiyo ni medruok ma kamagi to osebedo ka neno nikech kaluwore koda nonro oyang kanyo ni nyaka gi sani ji madairom milion 1.4 e pacho ka odak koda kute mag ayaki. Nowacho kanyo ni doses to nokel 21,000 to kata kamano bende wang'e ni piny Kenya wahawo ji milion 50. Bende wacho kanyo ni bende nyithindo ma bende gin affected bende hawo mana 75,000 to iwacho ni kute mag ayaki bende medo landore ahinya e kind teenagers rowere ma pacho kae. Mano adiera. Nikech bedo ni ji muonyo yedhe maber samoro rowere gi ng'eno koneno gik ma wacho mang'isi ni ji ne tho 700 go jok matindo gi ok noneno. Koro gin ging'e mana ni joma tindo gi kaka nyithindo ma nyiri oluoro ich moloyo kute mag ayaki. Nikech giparapara ni kute mag ayaki gikiyudo tibiro muonyo yath. Gimok ging'eyo ni muonyo yath tek marach. To yedhe go bende nigi side effect. Ma kinyalo geng'o the better. Apani gimoganda okiyama samoro nyalo golo dok e itgi yedhe mago mag gayo kute mag ayaki ok en kaka mago mag malaria ni imuonyo ni sami winjore ni dwa muonyo magi nitiere koda seche mage mano mar muonyo ma samoro bende kimis to aken ang'o matimore samoro ibiro bedo kileronwa e kind mamoko. Patricia neno kinyier yedhe mag ayaki gin kimuonyo gi timuonyo gi esa samo winjore timuonyo pile. Kai muonyo sa dek, sen sa dek, mapele. Ma kata koro malaria go idwa muonyo mag malaria go biro yudo mana magi gi ka. Kise muonyo mari cha sa dek. Mari no nyake muony. Ka TB omaki, ibiro mana muonyo magi gi nyaka dhi mbele. Ang'o matimore kapo nono ni nego benda muonyo sa dek ta muonyo sa 4? Mano koro ini wone makoro ibiro kape yath mondo kik ti maber. E dendi. Ber mar mondo mi oganda bede gi ng'iyo nikech samoro mana kaka iwacho ni samoro nyiri oluoro gamo remo giluoro ich to samoro gineno ni kute mag ayaki gin mana kaka okadho ka. Ber kwa puonjo gi nikech wageni ukiny ma kawuono giwinjo nyithindo bende nitiere half term gi sani. Mana kinyalo lero negi kapok orako daktari. Nyithindo manyiri mokwongo gionge gi mbi mar negotiate kata gi ng'at ma giwuotho godo mondo oti kata gi gimoro kaka kondo. Ma Lena Kapave mobiro ni emang'no resgi. Kapo no migi information momigi thuolo mar dhi kuonde thieth mondo giyud Lena Kapave. Mae gimang'no resgi. Tang'no resgi mana kuom kute mag ayaki pod anuoyo. Ok en mar STI to be ok ogeng'o ich. Kute mag ayaki kende motimore nadi? Emogeng'o. Koro maeri ok en gimochuno ni nyaka ang' odhi kwa ng'ato ni yie irwake mpira. Maeri gimeno wone mo make decision ni adwa geng'o tuo kikatimre nade kikayud. Kanye lere yo makare ru kama na inya kuom gulo doke yitwa he wach makamano nyakorom gajuang wendwa mar ariyo sechopo mano daktari Stephen Omondi Obunga mabende en coordinator mano mar tuo mar ayaki e county ma Homa Bay. Daktari rokini machiegni wasebedo kwa riti ga minga joneno mago bende osebedo ka riti koda siso nyalo na ka thuolo mar moso nyikorom gajuang ti ler ne gima Lena Kapave gi jok munjore ka Patricia bedo sa konywa mar ng'eyo Lena Kapave ni makare. Erokamano ne studio Ramogi kendo ne nyikwa Ramogi mawinjowa kendo manenowa. Iluonga ni Stephen Omondi, an daktari atiyo county government mar Homa Bay kaka coordinator mar thiedho gi geng'o kute mag ayaki. Gima nya wacho ni wamor ahinya kuom yath mokelno manyien miluongo ni Lena Kapave. Nikech en yath ma waserito kuom ndalo mang'eny, en yath ma iwacho na achiel kuom mokwongo e klas mar geng'o kute mag ayaki. Lena Kapave en yath ma
idhi chuoyi kendo amor ni nochake nyoro. Ichuoyi kendo bang' dweche 6 ichuoyi. Obiro gi gik maber mang'eny nikech tije maduong' en ni imiye ng'at maonge kute mag ayaki mondo ogeng' ne ng'at manigi atamalo malo manya yudo kute mag ayaki mondo kik yud kute mag ayaki. Koro en yath maber e klas mamare kendo otiyo kuonde 3 e dend dhano kogeng'o kute mag ayaki. Koro en yath manyien. Sami chak chuoyigo, ichuoyigo kawuono timiyi tablets 2 moko imuonyo. Kendo kiny machielo bang' seche 24 ichak imuonyo tablet machielo. Kasto bang' 48 hours sechego ibedo gi thuolo ma koro sechego nyalo geng'o kute mag ayaki. To yathni ok en yath mimiyo ji te. En yath mimiyo ng'ama onge kute mag ayaki kendo en ng'at ma chances mare mag yudo kute mag ayaki ni malo nikech en yath ma beche tek ma samoro ok nyal miye ng'at ma samoro bedo no nyalo yudo kute mag ayaki ni piny kabisa. To yadhni en yath mwadwa chiwo achiel kuom yore mang'eny mwatiyogo mag geng'o kute mag ayaki nikech wan gi yore mang'eny machalo kaka yore mar paro, yore mar thieth, yore ma sirikal tiyogo miluongo ni structural mar geng'o kute mag ayaki. To yadhni idwa miye jok ma atamalo margi mar yudo kute mag ayaki ni malo. Mokwongo gin jok ma samoro tich motimo nyalo kete e yo mar nonyalo yudo kute mag ayaki. Gi roweche mathindo, gi mine ma pek ma samoro kamodakeno pod chances nonyalo mako ich monyuol nyathi manya yudo kute mag ayaki be ni malo. Daktari kini kaluwore koda in ilere yo makare en mana ni kanwang'iyo kata mana nonro mago mag oganda mantiere koda kute mag ayaki gisani gilaro 1.4 manyiso ni oganda thothne maonge koda kute mag ayaki nitiere pachoka nikech nyalo romo kata mana mao 49 gi wiye. Koro penjo en ni doses manokel tin to bende wang'e ni counties 15 ema wacho ni idhi ternegi yadhni okang' kata mana ndamo mokwongo. Akeni joma jochiw thieth gibiro bedo ka ging'e nada ni I'm at risk. Anadhi awacha ni I'm at risk mar yudo kute makamagi. To doses bende okel matin. Koro doses gi nokel kaluwore gi jok masani tiyo gi yedhe mag geng'o kute mag ayaki. To ma iwacho ni iluongo ni en michakogo. Ka gik dwe mar 8 doses moko idhi medi. Koro kuom counties 15 e counties 15 wan gi osiptende 10 ma dhi chako chiwo yadhni. To ma iluongo ni pilot phase. Idwa ng'e ni to yadhni be ji nyalo here nikech samoro inya kelo yath ma ober to ji ok dware. Samoro inyalo kelo yath maber to jok madwa tiyo kode thin. Koro ma iluongo ni pilot phase. Ka ji osenene demand odhi oket malo to wayudo assurance kuom Ministry of Health through NASCOP ni yadhni idhi kel kendo jokony sirikal e yore mag thieth kaka US government, Global Fund ose promise ni gidhi konyo sirikal. To sirikal be tiyo gi pesa mang'eny e thieth kata mar geng'o kute mag ayaki. Ma ka yadhni nyalo kelo konyruok, tan gadier ni sirikal dhi miye priority mondo konywa geng'o kute mag ayaki. Kapok adhi Patricia daktari bende pilot phase iwacho ni ibiro bedo kitere e counties 15. Akeni counties makamagi kaka jal mosebedo katiyo machiegni koda migepe makamagi. Akeni why the 15 counties nikech kar mana gwenge mago makalube nano ka gin momi maino counties magwa 4. Dibed ni counties 15 gi ema landruok mag kute mag ayaki osebedo ka dhi nyime koso consideration factors na gin mage. Gimi wacho no ber. To consideration mokwongo ne ng'iyo ni to counties mage ma kute mag ayaki ni malo. Kata king'iyo ni HIV infection, iwacho ni counties 15 gima contributes over 80% of new HIV infection. Koro gine mowach ni wakwongo water yadhni ne counties ma kute mag ayaki ni malo kendo ng'enye mondo wageng' landruok ma kute mag ayaki e counties mamoko. But tok ma apani bang' dweche 12 to yath dhi bedo kuonde te kendo kuonde thieth te mondo ng'ata madware sasa ma ng'ato dware onyalo yude mok ni ing'isi ni idhi yo Mabei dhi Kisumu dhi Siaya. But en gima dhi bedo apart from thieth ma kawaida ma ng'ato nyalo yudo kamoro amora ma ng'ama dware nyalo tiyo kode. Patricia kaka jata chenro mar group ma osebedo ka kedo ne ratiro ahinya mag kute mag ayaki. Akiani en puonj mabedo chiwo nikech akeni kaluwore kod in iwinjo nade kiwinjo ni gwenge mago makaluo pod kute mag ayaki pod medo mana landore ahinya. Akeni en puonj mabedo ukaw mar puonjo oganda koso grubu ahinya en ang'o momiyo maino?
Daktari machiegni. Watiyo machiegni gi daktari. Koro emomiyo anyiero. Mano thuolo ma wakawo thuolo makende ne jopiny. Nikech e gwengewa gik moko siko ka lokore. Ndalo moko niwacho ni chuo kotho titero mon mitero gi makela yaki. Sani koro ni jok matindo. Koro trends mag ayaki osiko ka lokore. En mana ni gima onego watim pod onego wabed consistent gi information. Ok ne ka sani koro samoro uluongo wa studio ka wadwa mana wuoyo wach len matin to wachno watimore nang'o waweyo. Ka wanyalo bedo consistent gi chiwo information ne jopiny ahinya ne jok matindo gi taparo ni nyalo konyo. Nikech basic information no samoro onge. Nikech jok moko be kata koyudo waseche moko kupuonjo kamoro to penjo ukimwi bade nakuanga. Ayaki go kara pod nitiega. GBF ka gima gino en gima strange mapok ne giwinjo. To bende gima bende wasebedo kaneno kata daktari nyalo nyisi en ni sani kendo wachako neno ji muchako duogo gi dalili mane jin go chon cha. Jok maduogo e klinik ka osetuo ma goke gi koro ting'ore malo. To moko be goko gi ok ting'ore malo to CD4 gi ni piny. Yani teko gi magoro gi tuo ne piny kabisa. Masache moko ka gichaka chaka yath kama to gibudh kata kapok ginindo. Koro mano be gima waneno kendo bende mowuok manyien. Sani. To daktari kana ka ing'yo na winjo kidende ni Lenacapavir aparo ni wasebedo kwa luonge marach ni Lenacapavir. Haya Lenacapavir ne ineno ka biro bedo ka geng'o kata mana stigma nikech jogo ma bende samoro luor mar dhi ng'eni mar mondo mi inyalo kata na paro kinde mana nitiere gi prep gi pep ka makata norumo prep gi pep ka norumo koso koro len en ben prep en kaka prep be ponitie koro e yore mar keto gi kude mag ayaki wan gi gimiluongo ni prep ma ng'ato kawo kapok obedo expose ma Lenacapavir en achiel kuom yore mwadhi tiyogo kaka prep. Then pep en gima yath mimiyo ng'ato ka already osebedo expose mondo ng'ama nigi maonge kute mag ayaki mondo geng'ne kute mag ayaki. Then ARVs imiyo ng'ama already nigi kute mag ayaki ma koro wachiwo wamiye kaka thieth mondo othir teko mag kute mag ayaki mondo odog piny. Koro Lenacapavir ni en yath maber nikech en gimimiyi mimuonyo kichako then dwe ka dwe dweche auchiel ka dweche auchiel ibiro ga biro hospital tichwe sindan. Yadhni dhi konyowa e geng'o stigma mane sani samoro ng'ato nyalo bedo noluor ting'o yath momuonyo pile nikech samoro kamodak gi kako tiyo. To sana kendo biro konyowa e jok ma timo tije ma samoro expose them maginya yudo kute mag ayaki. Emomiyo yadhni priority idwa mi jok matiyo tije manyalo keto gi mayot mwaluongo ni the key and vulnerable population gi priority population. To iye kanyo priority population marwa be en mine mapek ma samoro gin HIV negative to chances ni ginya yudo HIV sama giting'o nyathi kata sama nyathi pod dhoth ni malo. Koro mago wadwa ni wakete len achiel kaka achiel kuom yore migeng'o kute mag ayaki. Koro len ni ok obi kaka en kende tidwa ni oti kode gi yore mamoko migeng'o kute mag ayaki gi tuoche mamoko kata gik mawacho ni unplanned pregnancies. Koro kik ng'ato par ni ma koro biro ni en koro en bullet achiel madhi geng'o kute mag ayaki. Apana, ritruok nyaka ji bedgo to amiye mana ng'at moro makoro en the best options but wan gi yore mang'eny minya geng'o kute mag ayaki ma len ni biro kaka achiel kuom yorego. Kamano. Mana kamano to bende nitiere dwaro mar piny Kenya mano mar kedo koda kute mag ayaki chop higa mar 2030. Nang'so Patricia to napenjo Patricia to Patricia olero moko kuom ondamo manego bed ni piny Kenya chwalo. Akiani kaka jalony inene yo machal nade higni 2030 wadong mana gi higni 4 kende. Wan e track maber kata king'iyo koka Ministry of Health, NASCOP and gi partners mamoko tiyo kata county governments ineno ka ng'amochung' ne yore mag geng'o gima luongo ni triple threat new HIV infection, teenage pregnancy and sexual gender-based violence e county ma Homa Bay gi mo represent UNEP en governor ma Homa Bay. Koro en gima jotelo osewuok ineno kata ne giloso gima ni sigani nam en gima puonjo oganda koka ji nyalo kedo gi gik madek madongo gi machiel kuom gi new HIV infection ma sirikal sani okelo yath manyien miluongo ni Lenacapavir. To gigi te en luwore gi agenda mar piny mangima miluongo ni SDG Millennium Development Goal mondo wageng' kute mag ayaki kata watie kute mag ayaki by 2030.
to kute mag ayaki miluongo ni ending AIDS by 2030 ok en niya ni watieko ni joma nigi kute mag ayaki te watieko by 2030, en ni wageng'o landruok kata ayaki manego ng'ato by 2030. Erokamano ahinya. Nitiere ote madwaro mar mondo mi asom nyaka romga joma kuom ote ma bende osebedo kioro. Mana ka thothu bende kunduko ote uneno ka gima jogo ma bende nitiere koda kute mag ayaki ma bende biro bedo katiyo koda yedhe ma kamagi oyo jok ma gin at risk. Ten geno maro ni pimi biro bedo ka itimo. Dong Patricia e ute mag thieth ma kamagi mana ka daktari osebedo kata mana kalero. Nitiere ote moro kanyo ma bende noor kanyo abiro bedo ka some mana achiel kachiel. Mana kanyalo yudo ote ma kamano. Joseph wacho ni twak intiere gwenge mag Gashie kaluwore ni oganda mang'eny kia chal margi. Koro koyudi ni intiere koda kute mag ayaki to koro ikete yath kose aparo ni mang'at maparo ni Lena Kapaviani en mikete ng'ato. Wacho ni koro koyudi koda kute mag ayaki to koro ikete yath koso in ga ng'ama koro iriembo kanyo koso yadhno en mane. Daktari nyalo lero ne gima tut nikech nitie thoth oganda ma samoro ok jadhige VCT mar mondo mi opimre. Sama koro idhi ne Lena Kapaviani tin ng'at mano dhi geng'o to yudi kode. Koro gima okuongo kapok oketi e yadhni nyaka pimi. To sama pimi ka wamiyi options ni inya bedo ni negative kata in positive. Kiwuok negative to biro wuoyo kodi mondo wamiyi option maber. Kit samoro ibiro e pim to already nisebedo exposed in the last 72 hours. Mano ok wabibi Lena Kapavia. Wabiro kiti yath machielo miluongo ni PEP mitiyogo kuom ndalo 28. Kokatok mano waketi e line kisetieko mwachak wapimi mwayudo ka in negative. To sama ibiro mwabimi mwayudo ka in positive to koro wawuoyo kodi to enroli e thieth mar thiedho kute mag ayaki ma koro in ng'ama biro kawo yedhe mimuonyo pile pile. Koro mage options ma sama pok wachwe yadhni nyaka wawuo kodi kendo nyaka wapimi ma duoko ni ema biro miyo wang'eyo ni len ni ober kodi kata in ng'ama kowuok positive to wakete yath mithiedhogo ayaki miluongo ni ARVs. Idwoke makaro pija jachuma en yadh ayaki daktari oselero ni en mana yath magayo kute mago mag ayaki. Lakini korka in Patricia keni nene yo machal nade biro mar Lena Kapaviani ineno ka en yath ma bende biro bedo ka miyo ji mathoth ng'eyo chal mage nikech akeni kaka chon kikompea gi sani kipimo gi sani ji bende wuok ka romgi mar dhi ng'iyo chal margi. Nikech Lena Kapaviani kapok omi ng'ato nyaka ng'e chal mari. Kaluwore gi ndalo mane ji chon ji biro e facility cha sani pogruok nitie. Ji mang'eny ok bi timo test. But koro wang'eyo ni kidwa kawo Lena Kapaviani koro thuolo nitie ni nyaka pimi. Mane e step 1. Ma thuolo no kokikawo to len onge. Nikech samoro nyalo mi len to tieri in gi kute mag ayaki monego bed ni miyi ARVs mondo chak dhiro kute mag ayaki. Mana kamano koro manyiso ni Lena Kapaviani samoro daktari ineno ka gima koro oganda mathoth biro bedo ka ng'iyo chal margi. To bende penjo bende nitiere dibed ni migepe ma kamagi kosebedo ka timo maromo nikech wang'e ni VCT en ga nono to koso dhi e VCT bende tinde no kana ka jomoko wacho ni ibiro mana yudo gimidhi manyo. Lakini seyo ma kama diwach nango nikech wacho ni gimidhi yudo no gimidhi manyo kanyo no ibiro yude. Koro nikech tuo mar ayaki en tuo ma ji oluoro kendo biro gi stigma mang'eny emomiyo ji oluoro samoro dhi ng'eyo chalgi. But sama koro yath mageng'e obiro maber michuo sindan madhi konyowa e yore mar geng'o stigma odhi bedo gima luongo ni a screening method mar fwenyo joma ni kute mag ayaki. Nikech sama ibiro osiptal indication mokwongo kapok wachaki e len en ni nyaka wapimi. To sama wapimi options idigo mana 2 ni either in gi kute mag ayaki kata iongego kata you are already exposed. Koro sama in exposed to wakete gimiluongo ni PEP for 28 days to wachak wapimi to wami len kiwuok negative. To sama iwuok negative tionge ni exposure within 72 hours to wami yadhni waketi yath mar len mwachuoi gi moko mimuonyo then ibiro duogo koro hospital every 6 months. Koro ok en ni en ni obiro thiedho ni en gima jomoko luongo ni vaccine to en yath ok en vaccine. Koro en yath ma nyaka itigo gi puonj ma daktari omiyi. Kwa wacho ni kwa chwigo kawuono to chako mana tich after 48 hours. Koro mano gima ng'ato nyaka riti. To
samwa mi len wawacho ni ti kode gi yore mamoko mag geng'o kute mag ayaki kata yore mamoko mag ritruok mana ka dipo ni yore gotami eka koro inyatimo gimoko winjore. But samwa chiwo len ni wadende ni len but en lenacapavir en yath ma en achiel kuom yedhe kata yore ma sirikal oseketo migeng'o kute mag ayaki. Wang'eny gi yore migeng'o kute mag ayaki, but len ni biro ka achiel kuomgi nikech kata kane pok len obiro ne wachiwo yath mimuonyo ma ng'ato muonyo pile, lakini samoro nikech muonyo yath pile nyalo bedo matek, samoro ji mang'eny jomoko luoro muonyo yath ne ok ginyal kawo yadhni pile. Machielo ne wan gi sindan michuo dweche ariyo miluongo ni cabotegravir, mano be watiyo go e geng'o kute mag ayaki. Mar adek wan gi dapivirine ring ma be watiyogo e geng'o kute mag ayaki ne joma miyo. Koro wan gi options mang'eny ma len ni en achiel kuom yore mitiyogo e geng'o kute mag ayaki kata tiyo gi rabo oyunga. Koro wapuonjo jopiny ni len ok obiro nodhi tieko, but riwruok gitiyo gi yore mamoko wanya geng'o kute mag ayaki. Erokamano ahinya. To bende wang'eni side effects bende nitiere Nyakorom Gajwang' mano mar lenacapavir ma bende samoro daktari biro bedo ka leronwa nikech wang'eni kinde ka kinde yath ka yath nitiere koda ber kanyakla koda achiedh nade ma bende osebedo kokelo. Gima mora gima na Patricia bende wacho motelo en lenacapavir ne en mar gayo kute mag ayaki. Te kinde ma bende ogayo Nyakorom Gajwang' pani nitiere koda tuoche mamoko kaka categories mopogore opogore mag nyach mago mag STIs. Mano to lenacapavir ni ok geng'. Koduogo okang' mar ariyo Nyakorom Gajwang' gisene dwaro mar mondo miaka yo matin. Koduogo okang' mar ariyo biro bedo ka somo ote magi. Bang'e bende wang'eyo bende weche motenre kod side effects ma bende samoro biro ne okelo nikech ARVs bende motelo Patricia. Iwacho ni ARVs bende samoro niga gi side effects. Bende wabiro bedo kwa loso kotenre koda mano. Dongwa ka yo matin Nyakorom Gajwang' wabiro gi mathoth. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. Ewe Mola, wewe ndiye mwingi wa kusamehe na unapenda kusamehe. Naomba msamaha wako. Dial *860*286# to get Dua ya Ramadhan as your skiza tune. Ngeso kangeso saparga chiel mamidhiambo. Mbamba toko koma ye tudri koda ngeso kangeso sapaga chiel mamidhiambo e chenro mar tiedero. Oka kama wabro budho manyanga kowa kelo ni ngolo motimo cathedral. See you there. Tiedero ngeso kangeso saparga chiel mamidhiambo mana Ramogi TV. Nitie sigana e tok thum mora mora kendo nitiere wuoth e tok jathum mora mora. Baba na uchako puonja thum 96. Waromo gi jothum mag piny luo matene koda mago manyasani. Jojuwini mano chaya sane bandi. Machieng moro yano wang' masonya ka wuoche dhoge molit. Ka wafwenyo chakruok gi, kaka ne ginyagore, koda kaka ne giloso kit ngimagi. Gospel music or trainer in a way that I'm able to sing in any kind of beat. Chakre gwenge nyake kuonde thum madongo. Biuru kodwa sama walero sigand thum mar Uganda Luo. Ng'e jothumbewa gi Solomon Atito Kafaya, Ticha Beach, Sario Kinyi. Kick by. E chuny weche duto, rawere nigi duol, paro kaachiel kod chia. Wajo Kenya wate but wan gi cultural background gi kuma wae gi homes wa. Ma e thor wach Ticha Beach ka Ticha Beach. Wayawo pap ne rawere mar winjo duondgi, mar winjo pachgi
gigo magido chunygi to kod lek magin godo. So vijendo wuon gine ma oningo gichak gimobilize themselves, gisupport each other, one another, mondo koro giyud kaka koro gin wanegotiate mbele kacha. E weche mag somo, ngimagi, tije, to kata mago mag ringre, gichomo kanye. Sani koro nyaka jogo olok pachgi, mondo ging'e niya, wadwa tiyo ne jopiny. Kochakore saa 4 okinyi nyaka saa 7. An Joyce Oduor, ane jamadar mar yie jomatindo. Kik bayi. Nakorom gajong machiegni okang' mar 2 wadongi matina dakika 18 mar mondo miwa TikTok marwa ukiny makawuono waloso kotende kod Lena Kapavia yath mabende piny Kenya ne yango dichieng' manyoro yath mabende iwacho ni okang' mokwongo ibiro bedi ka itere counties 15 yath mabende geng'o landruok mago mag kute mag ayaki e okang' mar 2 kintiere gi ote ma diher mar mondo miya penj daktari Patricia orgi mapiyo piyo nikech thuolo hanno ka ng'adowa aparo na chakuri daktari side effects mar yadh ni nango mana ka yedhe mamoko bende nitiere koda side effects ma bende nitiere gi achiedh nade mokele del koro achiedh nade mosene nyaka ne chak ti kode from last year mano bedo register gi WHO nokuongo ni kama ochwe ng'ato sindan no bedo malit to mano en chalre gi ng'ata kamoro mochuo thoth ne nyaka bed ga malit koro en jomoko ma nyalo winjo rem zaidi to jomoko be winjo rem mathin to en gima rumo seche mapiyo. Mar ariyo samoro kuchuigo inya winjo liet moro dendi mathin but en gima can be managed. To duto te wawacho ni samo chuigo tineno gimoro dendi to aparo ni onego iwach ni daktari kata igo sime kata namba ma wa report gimiluongo ni adverse effect mar but gima duong' ne kineno side effect mora mora samo semigo mopogore gi rem kama no chuoi kata del maore to idok e hospital tinyiso daktachi to kopogore gi mano to onge side effect mosene kuome en yath maber kendo en yath miwacho ni manyien e class mar capsid inhibitors to nantiere jok mabende nantiere koda to ni dibed ni en yath ma samoro wasunge dwaro teme pinje mag Afrika mondo nikech donge nitie seyo maket kod mago piny Kenya en achiel kuom pinje 9 e pinje mag Afrika mabende osechiwni gi yath makamagi pinje mamoko nyaka rom jong'o Botswana, Eswatini, nitiere Lesotho, Mozambique, Nigeria, South Africa, Uganda, Zambia kanyakla kod piny Kenya dibed mana ni teme mana pinje mag Afrika pinje mag Europe bende tiyo gi yadhne yadhne osetige piny mar USA gi piny mar Mexico kendo research mage mokwongo nowacho ni oti kode ne jok man atamalo magi mag yudo kute mag ayaki ne ni malo mogeng'o koro duto te sirikal gi jolony wacho ni gimoro amora kapok okel ne ng'ama dhano ikuongo iteme mafweny be otiyo maber koro yath otiyo maber nikech en kaka ARV lakini en ogeng'o watiyo kode e geng'o mondo ng'ato kik yud ARV nikech otiyo kuonde 3 en yath mokwongo matiyo kuonde 3 to en yath achiel to kuonde 3 gi gin yore mageng'o virus mondo kik dongre kendo kik multiply ka dipo ni ng'ato obedo expose koro mane ber yadhni ni otiyo kuonde 3 ogeng'o virus mondo kik wuore donje e cells ma ng'ato luongo ni CD4 cell mar ariyo ogeng'o virus ni mondo kik develop gima luongo ni RNA start mar adek ogeng'o virus ni mondo kik riwre gi cells magi mar dendi mondo nyuol kute mag ayaki mamoko koro manyiso ni sama ochuoigo to create a barrier maka ibedo expose ka HIV virus odonje dendi to yadhni en defense ma ogeng'e ma ok odongi to regore motho molal koro mane ber yadhni ni odhi geng'o ng'ama onge kute mag ayaki mondo kik yud kute mag ayaki. Erokamano ahinya Patricia bende motelo ni wacho ni ARVs bende nitiere koda side effects akene gin ga side effects mage kaka isewacho cha ni yedhe duto nigi side effects koro nitie kaka wan jok matiyo kode mwaseneno nitie moko ma short term ma kichako tiyo gi yath kama tibiro neno kaluwore ne en yath mane nyalo winjo wich bar chunyi nyalo lewi nyalo bedo gi del mapudno maili moko fuolo ka gima allergic reaction matin kamano koro aka nitie long term
ma koro waneno bang' tiyo gi yedhe higni mang'eny. Mago koro waneno samoro e rogno nitie gi problem, kumoko nigi problem e chuny, kumoko nigi problem e choke. Koro mago long term sitiyo gi yedhe moingo higni 10. Maga side effects mabende nyalo bedo. To bende daktari keni en weche mabende wacha to bende wacho ni samoro kintiere koda kute mag ayaki bende kintiere gi underlying conditions bende moko bende biro keni diwach nang kotindo gi mano. Koro nikech kute mag ayaki en tuo machalo kaka tuo ma ng'ato nyalo bedo go. Samoro ng'ato nyalo bedo gi tuoche mang'eny e dende. To kute mag ayaki be en achiel kuom tuo ma ng'ato nyalo bedo go. To sana nikech yedhe mwatiyogo mar thiedho kute mag ayaki gimedo teko mar dend ng'ato bedo ma onya fight any disease manie dend ng'ato. Koro sama ng'ato tiyo gi yedhegi gin yedhe ma medi teko mar geng'o tuo moro amora mabiro e dend nikech CD4 cells magi nikech kute mag ayaki gima wafwenyogo ni gin gi attack your CD4 to CD4 gin okumba mageng'o tuoche moko e dend ng'ato. Koro samoro nikech ng'ato osetiyo gi yedhegi to kata jok maonge kute mag ayaki wafwenyo ni kata tuoche mamoko gi be donjo kuomgi nikech wayudo ka gima sani wawacho ni the non communicable diseases gin tuoche mamako ng'ama nigi kute mag ayaki kata ng'ama onge go. Koro gin gima obiro samoro nikech koka wadak chiemo mwachamo. Koro nonro pok ogolo ni samoro kute mag ayaki kata yedhe mag kute mag ayaki ema nyalo miyo ng'ato develop kata gima luongo ni diabetes kata tuo mar chogo kata tuo mar nyarogno kata dundo. Oyo ke tuochegi majority kendo wayudo ka ni e jok maonge kute mag ayaki. Koro gin gima ena lifestyle gi tuo manyamaka maka ng'ata din. To gima konyowa kendo gima wamorgo ni yath manyien ma koro sirkal nochako chiwo nyoro ni odhi konyowa nikech wang'e ni sama wageng'o kute mag ayaki donjo e dend ng'ato to askeche mag dend ng'ato medore kendo dhi malo kendo nyalo fight tuoche mamoko ma ng'ato samoro nyalo bedogo. To side effect mag yath ma samoro wanyalo wacho ni kata drug interaction iwacho ni yath ka yath nitiere koko tiyo e dend ng'ato. Koro yadhni embe nitiere yedhe moko onyalo react go to seche ma ng'ato tiyo gi yedhegi magi puonj kata penjo ma daktari biro penji to kapok wachak yadhi nitiere yedhe moko mimuonyo mondo wang'e ni wanya adjust ni dose marom nade kata wanyalo miyi yath machielo mopogore gi ma ng'ato muonyo sechego. Koro mago achiel kuom penjo mwabiro penji ni in ing'a dhano ma samoro in at risk ni nyalo yudo kute mag ayaki be nitiere yedhe moko machielo mitiyogo pile. Koro kanyo daktari biro wuoyo kodi kendo biro ng'isi ni ka en kama to in mae monego itigo kata len ber kodi kata wa adjust dosage moko yedhe mamoko mitiyogo mapilego. Erokamano ahinya. Nitiere moko kuom ote madwaro mar mondo mi asom mapiyo piyo nyakoro mga jong mabende isebedo kioro. Nitiere ote ka mano mar maneno koketgi yamo kanyo. Eliakim Otieni wuok e kaunti ma Homa Bay Rodiko Pany. Penjna dakteche ni nawinjo ni joma osebet katiyo kod blue pills ok mi ang'o? Aparo ni ok mi yadhno samoro ibiro bedo kilero negi. Oluoch Polaudi iwacho ni Nekatel mabiro kawo advantage mar uso Lenacapavir e private hospitals kaka jopiny ere kaka ginyalo konyo ni mar pes jopiny ni otiye mondo ochiwe nono. Ote machielo Samuel Wodamani iwacho ni ineno chenro kintiere gi Mluri e Isaya County. Lenacapavir bende ne oseteme kuonde moko aparo daktari nosedoko mano kiwacho ni to wan kod adiera ni ka gichako kele to ok gibi weyo e kore kaka jo USAID ne otimo Kenya. Then ang'o momiyo ne sirikal ne weyo kelo Septrin. Aparo ni Patricia mnyalo mulo kapok daktari odwoko mamoko di mulo mane. Weya kawo kar Septrin kanyo. Okay. Septrin kano chak miwa ne en mar geng'o tuoche mabiro nikech tekoni magorok gi tuoni piny. Emomiyo ne wamuonyo Septrin. Daktari gini giluongo ni prophylaxis. Ne en gima watiyogo mar geng'o. Koro kane wachako tiyo gi ARVs, nochak miwa ARVs mos. Nochak mi ji ARVs jok manigi CD4 250, then gidhi 350, then gidhi 500, then gibiro gimoro mar test and start. Ng'ata mopim moyud gi kute mag ayaki, titimo nade? Imiyo yedhe. Koro kanone ka ji mang'eny muonyo yedhe. Makoro ineno ka
opportunistic infections ka nyalo bedo mapeny nikech ji duto ng'eny ji muonyo yedhe. Koro gine Septrin no chak gole. Nowhere ne ji specific. Ahinya jogo man gi advanced HIV disease, gi jok mawuok e areas mantie gi malaria mang'eny. Kamano. Erokamano ahinya. Oluoch Polaudi nopenjo maparo ni ber ka iduoko nikech koro yedhe ma kamagi oter gi private hospitals e counties of Paga Beach koso public nikech ichiwo gi nono. Yadhni itere e public hospital kendo oketgi kendo ka niwinjo ka jata migawo mar thieth Honorable Aden Duale nyoro ne wacho sama ni chiwe, nowacho ni yadhni idhi chiwe nono. Tok ni en yath mar nono, en yath machielo, dos achiel en 7,800. But nikech oseti kode gi pes jokony sirikal, kendo sirikal be dhi invest e nyiewo yadhni, emomiyo idwa miye jok mani at risk nono. Kech ka sirikal ogo kwan, iyudo ni thiedha yaki beche tek molo geng'e, emomiyo idwa kele. To mokel mathin mokwongo ni en michakogo, then ibro med moko. To yadhni dhi yude mana e public hospital. To ka chieng' mochak kele private hospital, tibro ng'is ji ni yadhni koro is available in private hospital. Nikech yadhni iloso mana gi kambi achiel miluongo ni Gilead ma United States of America. To onge kambi machielo machako loso yadhni. To ye kambi ni emano supply ne sirikal mar Kenya gi sirikende mamoko e pinje mamoko direct maonge intermediaries moware. En yath mowuok e kambi to kel ne sirikal mondo tigo. Koro yadhni gi sani oonge e kar thieth moro amora mar private. Bende oganda bende kik wuond ni koro inyalo yude pharmacy. Yadhni onge pharmacy. Kendo yadhni en sindan ma nyaka pimi kokimigo. Kamano. Mana kamano to bende ng'eni achudhe bende samoro riore ma ikine ma bende achuth king'iyo TV to ng'eni koro aparo no ndami nyalo kata mana kaone gima ger. Kata kamano bende daktari kapok watieko tok makama bende nikech wang'eni yadhni ichuoye nyadiriyo e higa to nyise oganda ni chuoye kanya nikech wang'eni sindan bende kimbomo ng'ato to nitiere fuondni mathoth e del. Yes. Ma timbomo kanya lena kapavera. Koro yadhni en ichuoye penyich kama boche nitie nikech onego bed ni ikete gi en itigo waluongo ni depot. Ikete kama boche nitie to sana kama boche ng'eny en pinyich gi bam ng'ato. Koro kuon gi mibro chuo ng'ato. To jawinjo moro bo penjo ni interaction ma yadhni gi blue pill. Yadhni nikech waluongo ni en enzyme inhibitor. Omedo teko mar yath machalo ka blue pill ni malo ma sama ng'ato nigi yadhni to chako muonyo yath machielo ni blue pill, obro medo yath mar blue pill bedo seche mang'eny e dendi ma ok rum. Manyalo mi side effect mang'eny mar blue pill. Mwang'eyo side effects mar blue pill ma samoro ng'ato nyalo timo nono mondo ng'e. Koro yadhni ka in kode to blue pill nyaka daktari kitiyo kode mar thieth nyaka daktari mi dos mowinjore gi koka itiyo kode. Koro yedhe gi te gin yedhe ma nyaka itigo kaluwore mana gi puonj mar daktari. As an enzyme inhibitor kitiyo gi yedhe ma exciters machalo blue pill idhi chalo ng'ama overdose that blue pill. To bende blue pill ni bende chiwne gi siem kikwan wacho ni daktari nowacho ni blue pill ni bende en yath monego bed ni miyo osiptal kaluwore gi kin tuoni. Kik idhi adhi e counter tiny be amor ni sani sirikal ogole counter. En yath midhi mana kondikni gi daktari kinyalo usnigo kinyalo nyie. Koro duto te daktari nyaka mi puonj gi yath moro amora ema wacho ni nyaka wapenji to yedhe mage mitiyogo mopogore gi sindan modwa mine. Kisewacho to wabiro ng'isi ni ma to koro nyaka iwe kata ma nyaka iendelea go to dos nyaka tigo kama. Koro mano ti daktari mabiro ng'isi kapok omiyi sindan ni. To mana daktari kar madwaro mar mondo milere kiwacho ni sindan ma bende ichuoyo mar lena kapa viani ichuoyo mane boche mane boich kata mane bam mar ng'ato. Nang'we ni yadhni ber kaluwo mana boche. Ing'eni samoro nyalo bedo ni ung'eyo wan kaka jopiny wadwa gomb mar mondo wawinj wang'e. Koro yadhni waluonge ni it's a slow releasing depot. En yath ma koketi e dendi to adano bede dendi kuom diocha 6. Koro kar bor ka ema yath koro igole mathin. Koro daily dendi release go mondo geng' kute mag ayaki for dweche 6. To nitiere koka ichiwo yath itiyo gi yore mang'eny. Nitie ma ng'ato muonyo machako tich within 3 hours. Nitie mwachuoye e ler machako tich immediately. Koro ma ikete boche e piny ich mondo oyware mos kuom dweche 6.
Yes. Makoro options ntiere jok moluoro sandan gi joma ohero yath. Koro joma ohero yath to dhine pep gi prep ka. Joma koro ohero sandan to dhine Lena Kapaviani. Kwa kamano ni kich thuolo ng'adowa. Patricia, wach ma bende di her mar medo gi wach mogik kwa tieko twak mar okiny ma kawuono dibedam. Maduong' ahinya ma daher wacho ahinya ahinya ne mine ma paro ni mondo onego bed ni giyudo nyithindo ni ber ka gidhi gipimore ging'e chalgi kapok gikawo thuolo mar yudo nyithindo. Ok kata mana mine kendo odhi gi jaode kata mana osiepni ma wuoyi donge. An bias towards mine. Jaode to ber kodhigo. Jaode ber kodhigo. Lakini mine onego bed ni ng'eyo chalgi in advance kapok giparo wach mar yudo nyithindo. En gima nyalo encourage ahinya. To kapo ni miyo odhi moyudo koonge gi kute mag ayaki, to kong'iyo dak ne moneno ni thuolo nyalo bedo ni onyalo yudo kute mag ayaki, to kaw thuolono mondo oti gi Lena Kapaviani. Erokamano ahinya. Daktari, wachni mogik bende kimedo wachni mogik bende ilose bende kotenore kod discordant couples. Mano dichuo ma samoro wawacho ni couples achiel nitiere koda kute to moro onge godo bende Lena Kapaviani ber kodgi gi wachni mogik wachiko. Koro discordant couples gin achiel kuom joma luongo ni our vulnerable population. Kendo en achiel kuom jok ma wageno kendo wang'eyo ni biro biro kendo wabiro keto Lena Kapaviani ka gin qualified. Nikech sama pok wami yadhni watimo gimoro miluongo ni eligibility screening. Eligibility screening wang'iyo ni yadhni bober kodi to be in ng'ama is at risk. To discordant couples yadhni nyalo bedo kodgi maber ka samoro en ng'ama nyalo yie mondo chwoe sindan. To otena mogik en ni ng'ato ma ng'ata mong'eyo ni en at risk nonyalo yudo kute mag ayaki mondo bi osiptal mondo wamiye options monyalo tiyogo e geng'o kute mag ayaki. Len ni en odhi bedo achiel kuom yore ma watiyogo e geng'o kute mag ayaki. Ok en yor kende ma koro biro ni dhi geng'o kute mag ayaki. Wan gi yore mang'eny. Ng'ama ok nya dwaro sindan, wan gi yath mimuonyo. Sami biro osiptal, wabiro pimi, wabiro ng'e chalni, to wabiro miyi yath makonyi. Inya biro osiptal to wapimi wayudo ka in negative, to samoro ok in candidate mar sindan mwaluongo ni Lena Kapaviani. Wabiro miyi yedhe mamoko manyalo konyi geng'o kute mag ayaki. Erokamano ahinya. To bende geno maro ni kinde mabende ibiro bed kichiwe ute mag thieth nikech mar geng'o stigma kata mana akwede. Geno mara ni ok bi miya kama galamoro. En mana geno mara ni biro bed kimiya kama oponda. Kendo daktari bo wacho ng'amano kotenore gi mano. Asom gimoko kuom wote ariyo gi wachni mogik bende. Nitiere jal macho ni oyawre Sharon. Napenjo ni iwacho ni Linet yadhno sirkal otimo maber kuom kele to bende nyalo kane fridge. Ikane fridge nango ten yath mimbome sindan. En na sindan ma ichwoyo ng'ato ok miyi ni dhi odot. Aya joma partners gin gi HIV to kaoga preps e private hospitals nyaka gidhi mane public health facilities. Daktari pani dwoko mago kwati. Koro gimo wacho ni Lena Kapaviani en achiel kuom yore mwatiyogo. Samoro prep mimuonyo be wa encourage ji joma dwa tiyogo bo endelea tiyogo. Wan gi yore dapivirine ring, wan gi cabotegravir injection. Koro Len hospital wan gi miluongo ni patient confidentiality. Sami biro ma wuoyo aoi gimwa wacho kodi en sichwa. Kata sami dhi e sindan en private ma ng'at machielo kata ng'ama luwe line ok nya ng'e ni mane gima nokeli hospital. Koro patient privacy and confidentiality mano gima wa sign ma nyaka wa maintain mano to we are very 100% sure ni en sichi gi daktachi gi hospital momiye yano. To jok mane kao prep kata pepe private hospital ka gidhi dwaro Len ni to chuno gi nyaka koro gibi e public hospital kech kanye masani entie, but bang'e inya kele those private hospital ka sirikal chingoro kele kata ka ng'ama lose koro yawe chiro ma private hospital nyalo nyiewe kamano. But gi sani odhi mana yudore e public hospital tok te mana apar kuom each counties gi michakogo. To kopio fweny yane ber kendo ji nyalo dware tidhi kele mang'eny. Kech samoro inyalo kelo gimo to ji otamore biro. To yadhni beche tek onyalo kethore. Koro mobiro gi en iluongo ni pilot. Tok pilot kofweny ni ji ohero yadhni koro sirikal dhi kele mang'eny mondo kony ng'ata madware sa midware kaka onyalo konyi.
Erokamano ahinya daktari. Gino mara ni Nyakwar Mgajwang' yudo wachni e yo ma ademba kendo e yo ma uyanga kaka olere kanyo gi daktari Stephen Omondi kanyakla kod Patricia Sera. Gonwe erokamano ahinya kuom biro e twak. Nyakwar Mgajwang' yino mar mondo miyo makege kanyo lena kapa viani no yango dichieng' manyoro kendo ibiro bedo kichwale counties 15 gwenge mago makaluo bende ibiro bedo ka ichwale counties 4 mago county ma Kisumo, Homa Bay, Migori kanyakla kod county mano ma Siaya. Sani koro dong mana counties 32 ma kaka daktari gi Patricia lero kapo nono ne oganda biro bedo kohero yath makama ibiro mede mar mondo michwale counties 32 mamoko modong. Kwa kamano erokamano nyako mote magi erokamano nyako mkete he chenro mano mar open gisana ka yuma tin Nyawodo Solomon Atito donjo kod chenro mar ng'ejo thumbewa bang'e Joyce Oduor biro bedo kata yetwak mano mar were chakra sang'wen mano mar okinyi nyaka saa 7 mar odiochieng'. Akwayo mar mondo mi bed godira makare warad kendo juma mabiro. Nyinga Sharon Ong'aw. Citizen Duka inawatakia Ramadhan Mubarak.